Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. E misawa kamoro amora ma intiere janeno mar Kala TV wuok tich ma kawuono mar tarik 25 dwe mar abich higa 2026. Drafted and submitted the finance bill, and I asked myself, which are these punitive tax measures that I'm not aware of? So let me read. And when I start reading, I see nothing. So I am really curious what is really happening, because someone says punitive tax bill, and then when you go into the details, they don't highlight those punitive or so-called punitive tax measures. Then I ask myself, is it politicizing the finance bill of 2026, which I don't want to allow to happen? Because again, we must be responsible. Leasehold, that you will be taxed on leasehold property. And Honorable Kalonzo is a lawyer. I wish he could point out in the bill that is before the National Assembly, the clauses that are there. Any clause that talks about leasehold land or freehold land and taxation. I have the bill with me, and the bill runs, the bill is a very easy to read bill. And Msemo na uko na haki yako, si lazima tujigawanyishe, tugawanyishe na hizo haki zetu, eh? Ndo tugawanyishe hata watu huku chini. Baba alikuwa mtu wa dialogue, alikuwa mtu wa msemo, akisema kwanza aliniwaambia nyinyi, kwanza aliniwaambia nyinyi wote, eh? Let's have wote, eh? Let's have a national dialogue. Sasa hata chama kuna hali mengi, kuna huku badilisha siasa tena, sio makelele. Siasa tena sio mambo ya kusema shida ni hii. Siasa ni kusema ni nani, ni kiongozi, ni vyema jinsi gani ndugu wakiishi kwa umoja. Alafu ikasema pale penye umoja Mungu anaamurisha baraka. That is what wale wako na uwezo na akili ya kuweza, wale wako na uwezo na akili ya kuweza kufikiria suluhisho ya kufikiria suluhisho ya matatizo tulionayo, tatizo tulionayo ni yapi na tutafanya vipi ndio tuweze kuyatatua haya matatizo. Bende korka korgi jotelo go eko mantiere e piny owacho. Bende korka korgi jotelo go eko mantiere e piny owacho ne osingo mar biro medo chung' kode neno ni gichwalo chenro mag dongruoge ne oganda ka otelnegi koda jatend melegi koda jatend migawo mochung' ne teko kaachiel koda modhi James Opiyo Wandayi. Migawo mochung' ne teko kaachiel koda modhi James Opiyo Wandayi. Jagoro mongirore e migawo noendo mar arita kwe ma ipacho Laktar I want to confirm that we will not let you down. Itawezesha mambo ya stima ienezwe katika hii Kilifi County na Coast kwa jumla. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Kilifi County na Coast kwa jumla. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuwa rais wa kwanza ya kuamua ya kwamba mambo ya maendeleo lazima yatekelezwe katika kila pembe ya nchi. Mheshimiwa Rais, nikimalizia nataka niseme vile vile ya kwamba sisi wengine wengi watu ambao kwamba ndio wenye fedha wao ndio ambao kwamba watakuwa na ardhi. Ka wadhi e kaunti ma Migori wayudo ni jaod bura noendo ma Suna West migosi Peter Masara koro kwayo piny owacho mar mondo mi oyiene kaka nyalo duoko piny nengo modhi mag kende niendo idho malo kendo mar mondo mi nengo ngima koro dog piny ne oganda jo Kenya ma osebedo ka ywagore yo kaluwore koda nengo modhi moidho malo mana kaka ilero godo jafwambo marwa e kaunti onogo Collins Gor. Ndo medo kwedo migosi Rigathi Gachagua kuom wacho weche moko ma bende ok kel kanyakla achiel e pacho kaeki. 2010 constitution ilikuwa ijawekwa, Gachagua angeweza kuongea anavyoongea na bado hakuna mwenye anamkamata. What is there? The democratic space has increased. The freedom of speech iko kabili. Ako mondo mi idongri e yo mako mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credit Account la ma imiyi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka MKWESA, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 0 7 9 1 2 6 1 3 7. Machiegni kendo jotelo makwedo piny owacho ka otengi kod ogai mar Wiper moluor Stephen Kalonzo Musyoka owuok tung mosuo koda jagoro mar UDA maneno account for those statements. So you join the party leader of UDA with the Secretary General and write specifically to the UDA with the Secretary General and write specifically to the International Criminal Court, because 14 months to the next election, you're having people profiling a whole community. You're having people profiling a whole community as if we have not suffered before. So ni kama reminder, as if we have not suffered before. So ni kama reminder. And if it repeats itself, believe you me, can be worse. So lazima hii tuikomeshe mapema. Kitu cha kudeflect attention. So tunaletewa mambo ya Hassan Joho, naletewa Hassan Omar. National Finance Bill inakuja na Zakayo amerudi kwa mti juu tena ili kutoa Wakenya ushuru, na raundi hii anataka Wakenya ushuru, na raundi hii anataka kupitia mlango ya nyuma, kupitia mlango ya nyuma kutoa mpaka kanisa ushuru. Today is kutoa mpaka kanisa ushuru. Today is Pentecost. We are Pentecost. We are not going to allow Ruto to tax the church again. We reaffirm our unwavering commitment to the unity of Western Region. We stand together as one people, one voice, and one purpose. The diversity of our communities is our strength, and we pledge to set aside political differences in the interest of the greater good of our people. Second, we express our full and unequivocal support for the re-election of His Excellency President William Samoei Ruto. Under his leadership, the Western Region